lakini tuo matuo Rigathi Gachagua ok en tuo ne owuon, en tuo mar ofis. Ofis nango? Ofise, tiende niya, chakruok mar piny onego bed ni iling' ti. Ok iwuo, ok neni, iwinji, ineni anena kanyo to ok winji. Mane loso constitution, mane oketo kom mar jalup ker. Gimomiyo oket jalup ker en niya, kadi bed ni nitiere gimoro de timre, ni ker onge. Iwinjo, to dodonji. Kata ka ker nitie to ker ema ore. En mana jaote, en mana ni nikech koro iluongi ni Your Excellency, nikech koro iringo gi bandera malich, koro gino donje wiyi, koro wiyi wil ni in jaote. Omiyo an advice mana nyamiyo Rigathi Gachagua en ni ong'e ni en jaote. To dhi obed mos, oling', orit ka ker nigi wach moro madwa wachone, to mondo oginene, mondo wachne. Kokamano, weche miwacho moketne ni magi richo motimo, gin gik mabro dwaro evidence. Seche makoro impeachment, ngech impeachment process chalo court. Nikech ing'e ni kibedo impeached, to nyiso ni kaluwore gi sheria mar Kenya, ok ichak imul ofis mora mora mar sirikal. Omiyo en gima dwaro evidence, ma ok en gima yot yudo. Lakini being ni ma political process, inyalo yudo ni kendo ginyalo wacha to gino dhi adhiya kala kamano. Mi yud ka koro Rigathi odhi mana dala. Luwore ni idwa no gole, be ker dwa ni mondo gole, kata jo Kenya oriwore mondo gole, kata bunge oriwore mondo gole, kata ooyo. To bing'e ni kinde mosenya kuom ng'adi, kinde mane olok katiba, mano kuwuok e katiba machon makoro wabedo kod katiba manyien, mano mar higa mar 2010. Wang'e ni chon ne wantiere kod vice president, sani wantiere kod deputy president Ibule. Bendi paro ni vice president wang'e ni jatend piny ema ne yiero, kose yiere to ene makoro wacho ni ose yiera, we akaw ng'ane watigodo. To deputy president sani koro waneno ka giduto yiero gi kumoro achiel kaka package. Nyaka sani nyalo bedo ni podi mane